duto matudore kod nek mar Ong'ondo Were, kendo temo matek mar yudo achije duto kod ranyisi matudore kod nek makamano. Ondhiyo jariembo kod jarit mar jatelono. Edwin Oduor Odhiambo, ma bende ong'ere gi nying mar oledhi kaka Abdul Rashid, kaachiel kod Denis Sewe Munyasi, obedo wendo sirikal bang' nonro mar obila ewi tudruok mar nek Ong'ondo Were rwakogi e tol. E kinde meko margi, achijego otero obila nyaka e od Edwin Odhiambo, kama obila oyude magina ariyo mag kido mar Ritei Falcon, kaachiel kod mar kido mar Sasil Maz. Obila bende oyudo lisasi 9 mag milimita 9. E lipod obila, okwach kich bende oyudo bag kod wuoche magiwacho ni chal gi manorwako kod achiel kuom achije, ma obila ne oyudo ranyisi mare kama ne ochielie Ong'ondo Were gi magina. Neno ma obila ochokogo, gigeno pedho e doho e kinde winjo bura mar nek mar Ong'ondo Were, mogen winj tarik 5 dwe manyien. Obila bende opoyo anyuola mar Charles Ong'ondo Were kaachiel kod jopiny kuom medo chiwo maling'ling' ma osebedo ka konyo e timo nonro e timno makuch, kendo singo ni gibiro timo duto manyalore mar neno ni ratiro oyudore. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi. Lamo makende obagi ni mosenindo jaod bura makasipul Charles Ong'ondo Were e kanisa mar Consolata Shrines Nairobi. Lamono noyuorie gi familia, wede, osiepe kod jotelo mopogore opogore. Familia mare oyudo thuolo mar timo nende ka bende gimedo kwayo obila mondo tim nonro mapiyo ewi nek mar jatelono. Spika mar od bura Moses Wetangula ojojo od bura ni okaw ting' mar nono jogo mamiyogi arita kwe. Jod bura mamoko bende ochwalo duondgi ka jiwo kwach kich mondo oneni achije duto omaki. E kanisa mar Consolata Shrines Westland Buore Nairobi ka, familia, osiepe kod jotelo mopogore opogore ne ochopo e misa mar alam ne mosenindo jaod bura Ong'ondo Were. Anyuola mar mosenindo Were ne otiyo gi thuoloni mar timo nende kendo paro ber mage. All I request is justice for my father. Long live the king. All we want is justice for Dad. I know there are 4 suspects that were apprehended, but we not only want to know the people who did it, we also want to know the people who sponsored it, the people behind the scenes, the people calling the shots. This was always my biggest fear, losing him. I don't know how we'll live without Dad. Who will call me daughter or msichana wangu? He always taught us to love our home and appreciate what we have. He went before I could achieve anything in life. But don't worry, Dad, I'll buy that Mercedes you always wanted. Jod bura ma otelni kod Spika Moses Wetangula ma bende kane yudo thuolo mar twak to nobedo kod ote motegno jod bura duto nyaka ginon jogo ma miyogi arita. Going forward, I want to encourage each one of you to submit back your security details for vetting, for us to get to know what kind of security you have. Kikulacho, kinguone mwako. Wetangula mana kaka anyuola mar Were Ong'ondo kod jotelo mamoko noramo ni nyaka nonro tim mar yango jogo manyocha onego jaod burano. Wale wachasusi. Kwa sababu mtu ambaye angepiga risasi 5 kwa mpigo na askari aliye ndani ya gari asirudisha hata moja, lazima tujiulize nini. Kulikuwa na propaganda ilikuwa imeanza mapema. Lazima tuambiwe, ndugu zangu, Mheshimiwa Wanga, niliona ukiongea vizuri, lazima tuambiwe ni nani, sababu gani. We encourage the police not to narrow their investigations on matters around the city mortuary. I have instructed the Clerk of Parliament to put together all our CCTV footage in Parliament. Jod bura mayande tiyo kod Were bende nomedo chwalo duondgi ewi nek mare ka gidwaro ni obila orure mapiyo e yudo ratiro. When I decided to run for governor, he decided to support me. And he just came out, you know, and nobody wanted to really come out, but he just came out and said, all those people he was leading will want to know why their member of parliament was killed. We need to know who exactly sent those young men to murder our colleague. Hakuna mtu ambaye ametuacha katika njia ambaye Sir Charles ametuacha. Tunataka uchunguzi ufanywe kwa dhati.
Ringre jaod burano ibro kowo pare tich ang'wen motelo ne ik mar tich abich mar jumani e gwenge ma Kachien, Kasipul e kaunti ma Homa Bay. E seche ma koro ibro kowo jaod bura ma Kasipul Charles Owere Ng'ondo, kwayo maduong' mok e alama kawuono en neno ni ratiro kod adieri oyangore kaluwore kod tho mar jaod burano. Eric Owenga, Ramogi TV, Nairobi. Kopogore gi Manyakorom Gajwang', moko kuom josiasa makaluo koro kwayo mondo oganda ahinya to mawuok e kaunti ma Homa Bay omed nyayo kwe kinde ik mano mar jaod bura Ng'ondo Were. Kotelnegi kod Jojo Tieno ma bende ong'ere kaka Jombuta mawuok Kasipul kod Peter Tiang'a Marongo. Gidwaro mondo oganda otie tich achiel mar jiwo kwe. Esego bende gikwayo rowere mondo owe bayo wach e mbui manyalo jimbo tulo e kindeni. Wadwa kowe gi muolo, wakowe gi kwe. Oganda ma oganda luo, ka wabiro no wabiro liel, wabiro gi kwe, kik wabiro ka wan gi weche gachiel ariyo adek man gi lweny. Gima dakwa nikech wang'eyo ni majalno mano hero ji, majalno mane japati mar ODM. Mopogore kod mano adwani mondo mi aluong jowa duto te. Konde duto te chamo mopogore Ng'ondo Were ne en ng'atwa mwageno kendo wahero malich mokadho. Adwani mondo wanyisu ni waketo arita makare kendo jowa oikore mondo mi orwak ji duto te mondo wakow Ng'ondo Were dala mar Kasipul gi sironyo madwarore. Adwani mondo mi luong jowa mowuok kom machielo gi kom machielo. Wadwani mondo wabed kanyakla mondo wakow Ng'ondo Were. Nyakorom Gajwang' kapodwa ni kaunti ma Homa Bay en ni jotend duond bura mar ODM e kaunti ma Homa Bay okwayo kwe kod horuok e kinde ma odiochieng' ma kawuono ma bende ibiro bed kikelo ringre jaod bura ma Kasipul Ng'ondo Were kod chieng' iko mare ma ibiro bed kitimo tich abich e dalane ma Kachien. Jokombe ODM e kaunti no kotelnegi koda jakom ODM Rangwe Caroline Owidhi kod nyawadegi ma Suba North na Kiso Tuko okone jopiny ma Kasipul kod jo Homa Bay mangima mondo onyakwe. Ringre Ng'ondo Were odiochieng' ma kawuono ne ter gi ndege nyaka e lap mandeke ma Kabunde e boma ma Homa Bay. Kendo ibiro kowe gi nyamburko nyaka e pare mantiere Kachieng' motelo ne iko mare. Ok wadwar jomoting'o gik ma sharp object manyalo hinyo ng'ato kamora mora makiny wakoe Mheshimiwa Were. Wadwar ni samiko Were ni okowe gi kwe nikech sirikal osewacho ni gin gi investigation gitimo kendo aparo ni kata kawuono winjo gi itu ka jowa moko ni iye nikech wachni. Omiyo weche mane kot wan ok wadwa wuoye kaka jo ODM. Gima ne litnwa ahinya ni Mheshimiwa Ng'ondo Were othoe sama no konego thoe ka chama ni agenda maduong' moloyo monego dhirnwa kaka jo Homa Bay. Gima wakwayo Homa Bay County te kinyi dhi gi eliel Mheshimiwa Were ni biro timo timoro marach oyue gi kwe pinyni to onge ng'ama sike to wawuoro ndi to gima wadwa kemeya maduong' kabisa kwe to wasewacho ni kwe dhi bedo to wakwayo jok manie social media maketho nying Honorable Ng'ondo Were gi weche moko manono wanene ka gima en gimoro molosi mondo geng' investigation madhi mbele mondo geng' wach tone ni mondo dhi mbele. Omiyo maduong' malich ahinya ni wan kaka jo ODM wan gi lit makoro kodwa ni mondo jomoko chako medwa lit moro e chunywa giwe mondo wakow MP maro mar ODM mondo odhi waiki kwe. Kopogore gi mano, kambi matimo nonro mar Tifa oyango ni oganda jo Kenya onge kod yie gi chenro manyocha tim mar dayo dho jolar lemo mar jakom duol mar IEBC mabiro bang' aput mano dayo dho gi chwalo nyinge ne jatend piny William Ruto makoro winjore ochwal nying ng'at achiel kaka jakom kod nyinge auchiel kaka commissioner. Lidio Keyo nigi ler. En nonro ma otim e kind tarik 2 kod tarik 6 dweni, nonro motim gi kambi timo nonro mar Tifa mabiro mana ndalo bura bang' aput madawo dho jogo man kod dwaro mar bedo jakom kod commissioners mag IEBC rumo. Kaluwore gi nonro no, 55% mar oganda jo Kenya olero ni ok gin kod yie kuom kaka ne ota chenro madawo dho jogo ka gichich ni nodonjruok gi josiasa ka bende oyangore ni jo Kenya mathoth onge kod ng'eyo matut e wi chenro mag IEBC. More than half are not confident at all that vetting process was completely without interference or favoritism. Only about a quarter, 23%, are very confident that everything has gone right in that vetting process.
Nondono bende oyango ni atamalo 41 mar oganda jo Kenya dwaro ni jatend piny Kenya William Ruto oyier Ann Amadi kaka jakom duol mar IEBC. Atamalo 23 dwaro mondo mi yier Charles Nyachai, atamalo 15 dwaro mondo mi yier Erastus Ethekon, ka atamalo 12 dwaro mondo mi Abdul Kadir Ramadan omikomno. And you might think that one of the reasons that Ann Amadi did so well is that so many women said they preferred her. But hardly any difference, just a 2% difference. 40% of men preferred Amadi and 42% of women. So the gender issue really didn't affect her positively very much. She must be the most mentioned person for other reasons. Malo ya tamalo 50 mar oganda jo Kenya onge kodi gi yiero mabiro magana 227 kod kaka yiero mapacho ka osebed kaitayo kabende achiel ewi 5 mar oganda jo Kenya emani kodi ni winjruok tiyo kanyakla e kind jatend piny Kenya William Ruto kod ogai mar ODM Raila Amolo Odinga biro miyo yiero no tim e yor ratiro. Nearly a third, 32% of Kenyans say in all three of those elections, 2013, 2017, 2022, the result was not correct. The highest proportion, but not a majority, of 36% think that that will make the IBC's work over the next 2 years less likely to be fair, to do a competent job. Only about 1/5 think that it's more likely that this cooperation in the so-called broad-based government will allow IBC to perform better. Jatend piny Kenya William Ruto korontiere kod ndala 7 mar puodho nying jakom manyien mar duol matayo yiere pacho ka IBC ka duol no to korontiere kod ting maneno ni giduogo geno mar oganda kuom duol mar IBC kapok yiero manyien ochopo. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Jatend piny William Ruto osingone jodak ma Angata Barikoi ni onge chudhe mabiro yako lopgi e bwo sirikal masane. Ruto lero magi ndalo machuok bang' tulo muoch kanyo kendo weyo ka ji 5 onegi. Manaka Walter Nyambaga lero. Jatend piny bende okone jok mabiro piem kodgi ni obiro yombo e yiero mabiro. Limbe mar jatend piny odiochieng' mar 2 kaunti ma Narok ka jatend piny William Ruto ochiwe ote mare mager kendo singo ni onge chudhe mabiro yako lope mag jodak Angata Barikoi ahinya te sirikal ma ene motayo. Ruto okoni oseloso kod jodongo kendo kwe dhi betie. Tumekuwa na matatizo ya mashamba hapa Narok, lakini mimi nataka niwahakikishie hiyo matatizo yote tutatatua. Hata ile ya Angata ilikuwa na kisirani juzi. Nimeita wazee wa Kalenjin, nimeita wazee wa Masai, tumekubaliana vile kazi hiyo tutatatua na tunataka amani kuwe pale na kila mtu apate haki yake. Ruto okoni jok mabiro piem kode biro neno buru kadung kendo yango ni obiro yombe yiero mabiro ni mar en kod chir mar tich makare ma sirikand Kenya Kwanza osetimo. Tumekubaliana kama wa Kenya ya kwamba hatutaki tena siasa ya chuki na ugawanyiko na mambo ya ukabila. Mimi nawauliza watu wa hapa Narok, mnasema tuungane ama tutengane? Tuungane ama tutengane? Katika hii Kenya iko vikundi viwili. Iko kikundi hii yetu ya broad based, watu wanaoamini katika umoja wa Wakenya, watu wanaoamini katika umoja. Lakini kuna kikundi ingine ngambo ile, watu wa chuki, watu ya ukabila, watu wa migawanyiko wameungana tena pande ile ati kuendesha ukabila katika taifa letu la Kenya. Mimi nataka niwaambie wale watu wa ukabila na chuki na migawanyiko, tuko tayari kukabiliana na nyinyi kwa sababu Kenya hii tumekubaliana, hatutaki ukabila, hatutaki chuki, hatutaki migawanyiko. Jatend piny osidho gedo magandeni ma emorwa dekir. Keyo sitime miere to kod pogo leseni mag lo ne jodak. Si umesikia rais amesema amekuja hapa Narok tangu jana. Mambo ya stima, mambo ya airport, mambo ya kuleta DCC hapa, mambo ya hospitali yetu ya Sogo, mambo ya hii barabara. Hiyo ni maendeleo, si maendeleo? Ile ambaye tumesema hatutaki nchi ambaye inaruliwa na ukabila. Kata kamano tulo bende onyiedhore kinde romono bang' pogruok nyiedhore kinde kweth mag siasa ma ok modhre pi. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Nekoronga jonko pogre gimano, riwruok moro mar ji giwegi motisi ni Missing Voices ochiwo yanga lipot margi ewi tim mar ndhiyo kendo lal gi oganda mapachoka
kaachiel gi nek mar oganda moloyo to e kinde ng'anyo mar rawere mago mag Gen Z higa mokalo. Kaka jafwambo marwa Nyakidi lero, lipodno onyiso medruok e kwan mar oganda manolal godo kowuok kuom 128 higa mar 2023 nyaka kwan mar 159 higa mokalo. En lipot mochiw ayanga gi riwruok mar Missing Voices makelo kanyakla riwruoge mopogore opogore makedo ne ratich oganda. Lipodno onyiso medruok e kwan mar oganda jo Kenya mosendhi kendo lal godo kod mago mosenegi. E higa 2023, kwan jogo manolal godo ne romo 10, ranyisi mar 55% kipimo gi ji 55 mag higa 2024. Ranyisi mar 450. Kwan jogo manonegi higa 2023 romo 118, ranyisi mar 9 kipimo gi 104 e higa 2024. Ranyisi mar 12. Chal makama notimore ahinya e kinde dwe mar 6 kod 8 higa 2024, kama e dwe mar 6 kwan jogo manorwake buk kaka mago manowito ngimagi e lwet obila romo 38, dwe mar 7 ji 11 ka dwe mar 8 norwake buk ji 9. Gino makelo kwan duto mar jogo manowito ngimagi e lwet obila nyaka 58. Lipodno bende ofwenyo ni kaunti ma Nairobi otelo kwan jogo manonegi e kindego gi ji 38, kiluwe gi Kiambu gi ji 9, kaunti ma Migori gi ji 6, Kakamega kod Nakuru gi ji 5, kama Kweni kod Uasin Gishu ne nigi ji 4. Kuom buche 60 duto manochwal ne duol marango tije obila pachoka IPOA, buche 22 nosechwal ne apis ma jamin wach e lo sirikal. Kaluwore gi jatend riwruoge okinde pachoka Faith Odhiambo, buche duto mag nek dhiyo kendo lal gi oganda nyaka rang mayal makare kaluwore gi chike katiba, kendo buche go okowinjore rang nyalo mar ng'ato. Every person has the right to life. It does not include an asterisk for when someone is poor, when someone is young, or inconvenient to the state. Korka kore, ogai machon ma doho David Maraga owacho ni lipodno en ranyisi mar kaka obila tiyo gi teko mathoth kuom oganda jo Kenya wira ni gionge puonj kod tiegruok makare. The police require a lot of training on how to handle some of the situations that they find themselves in. They must bear in mind that the Constitution guarantees picketing. It is quite unfortunate that we have institutions that are mandated constitutionally, yet they play and feign ignorance for what has happened. We call upon the ODPP to make sure, for instance, the command responsibility matters are followed through. Kaluwore gi lipot mar riwruoge makedo ne ratich oganda ni thoth jogo manoyudo hinyruok kod manowito ngimagi e ng'anyo higa mokalo pok oyudo ratichgi. Dwaro koro nitie mar mondo mi piny owacho oketo kenge manyalo bero sekta mar arita pachoka. Nyakidi, Ramogi TV, Nairobi. Nyakorom gajwangi report mano mar ndicho mago mag jo Kenya bedi makelo we giko mar weche manyien okinyi makawuono dakika en 30 tok saa 12 mar okinyi. Nyaodok Leofaso Luocho sekre mar kiloni nonro mar gazet. Warad kende twake chenro mar mbako romo chakre saa 3 nyaka 5 mar onyango kama bina brubido katai ya nyinga Sharon Ongao. Uritur masane.